kiwuoyo gi jonyando mang'eny ni wan go chiel e Sitoka. Ang'eni weche mag pur gin ting' momi gavana Nyong'o gi Lange. To imbe gi duonde kaka mheshimiwa jogi konyo nade? Mokwongo nyocha kete budget. Ing'eni budget iloso kod od bura. Iloso budget, yes. To budget kiloso nitiere migepe adek manyaka iluw. Mokwongo owuok e committee ma relevant ki gimidwaro. Koro kata kidwaro yot idhi ka roads committee. Kidwaro pi tidhi e water committee. Kidwaro weche mag pur idhi agriculture committee. Awe maber ni an achiel kuom jokanyo mar agriculture committee. Koro kane akelo kwayo kokale committee mara ni mondo mi waket pesa madhi nyiewo michele kowuok kuom japur. Committee noyie koda. To koro emir committee kende. Ichake dhi ir waziri mochung' ne weche mag omenda. Ma en wuod dalawa Honorable John Mbadi. Moyie ni mano dhi timore kamano. Kaito mogik koro en budget committee. Mabende otelne gi wuod dalawa. Mano onego bed ka. Honorable Samuel Atandi. Koro kise lok gino kuonde adekgo to ing'eyo ni kodhi wuok oko e budget ma koro isomo gi Mbadi cha. Koro nyaka obedi. Koro mokwongo nyocha gimiyowa milion 90 mar nyiewo michele kuom jopur directly. Nitie tabu mwabedo godo osiepna VOJ e weche mag purgi, especially mar michele. Iyudo ka samoro jo Uganda obiro gi lori e puodho, ok oriti kata dala, odhi e puodho. To gibiro gi cash. Ok ni kiny ndiko ni alura kiny chuli kiny. En gi cash. To koro cash ni kaluwore gi kech mar pesa, chuno wa samoro ni wauso michele nengo ma ok michele. Koro kata ka kilo no nego dhi siling 35 kuom ranyisi. To ng'acha kuni ni an cash na miya gi 30. Ing'eni pesa be nigi temge. Koro ibi kawa go oyo abiro logo dich na mor. Nyathina nokwame dhot, anyango rita. Koro iniwe nengo mayot. To korumo kanyo kende. Ing'eni michele nigi gik mang'eny. En gi gik maluongo ni chicken feeds ka. Gik moko ma gwen chamo. Nyiso ni kikawo michele cha waluongo ni padi. Ng'acho dhi kode tek kamano. To ilose michele, ichaki iluzero weche mag chiemb gwen. Iluzu gik moko maluongo ni briquettes, moko machalo makama kaji. Be iloso gi gireno. Koro dhi yudo nweng'o mang'eny moloyo kaka japur. Kodonjo kode Uganda, tiyudo ka koro kilo achiel gi gik magicha dhi loso. Oloso siling kata 200. Ino weyi gi 30 dala utho kocha. Koro yudo ka nyo wan gi tabu mang'eny. Emomiyo sirkal nyoyie keto milion 90 mondo ji owuoth godo e farms. Kokalo kuom cooperative societies. Mondo michele mosewuokni. Koro wanyiewe Kenya kajo Lake Basin Development Authority ma bende ni kod machine marego michele. Ema koro kawe mondo lose. Koro Kenya odongi michele, odongi chicken feeds, odongi briquettes, odongi gik mang'eny. Nyaka kaito tich bende. Koro yudo ji mondik tich e piny Kenya ka. Nikech samitero Uganda, nyiso ni tije koro ichake kawe itero Uganda. Koro hinyowa. Mane paro manyo wan go 90 million nyo osechiw. To kanyo sirkal podo choko wuotho to timo nonro. Yudo ka michend Mwea nok. Michend West Kano bende nok. Michele mawuok Ahero rice scheme bende tin, Budalangi tin, Nyatike tin. Emomiyo nyogi koni kara nikech ji to dwaro michele. An michele mostly ichama ahinya ndalo moyaw sikul. Kech nyithindo chamo michele ma bende ok gichiem dala kamano. Ke dala koro keri gi kuon pile. Gomen. Koro ka oyaw sikul to michele dwarore mang'eny. Emomiyo nyo chuno sirkal ka gisetimo nonro ma giyudo ni ma wan godo ok oromo. Nyo gilando ne gidwaro 500,000 metric tons. To kanyo wachno otere court nyo oduoke piny nyaka 250 metric tons. Koro gima dhi ento court ni eto nyo timo research mare kanye sadi mondo girodhe piny malich machalo kamano. Ero kamano. Ndalo moko ne mako wach motegno mar keto nyan